Jatend migao mar Leba Alfred Mutua odok ne piny owacho kowacho ni weche ma jopiny wacho ewi chenro motisi ni kazi ma juu ni itiyo godo mayo oganda jo Kenya ok gin adieri. Mutua omedo jiwo jogo ma pok oyudo thuolo mar dhi e pinje maoko mondo obed kod horuok nikech chenro no kinde moko kawoga thuolo malach. Kane olose e nyim komiti mar Senate matayo weche mag tije, Mutua owacho ni kwan duto mar oganda jo Kenya moseyudo thuolo mag tich oko dirom 41,000. When people are hired, I've made it very clear to agencies, provide the jobs to the people. If you are unable to provide the jobs to some people, because people are given contracts and they get cancelled or they get moved, move those people and provide them another opportunity. If that is not possible, then refund the money, the people who don't want to travel. And from my understanding, by the time this question was being asked, all the people who did not want to travel had been refunded their monies, minus the medical fee.